kori kod finance bill mar higa mokalo mar 2023. Well, adieri en ni ji mang'eny otemo wuok mar golo pachgi higani moingo higni mokadhogo. Owe watemo wacho ni gimomiyo mano timore nikech pek mang'eny ni ji mang'eny owinjo. Ji mang'eny nowinjo pek nikech unyalo paro ni kane nengo mar gik moko ne ni malo kabisa. Koro nengo no nohinyo jopiny. Mana achiel iluongo ni high cost of living. To high cost of living bedo driven gi inflation. Ka inflation bende ni malo to iyudo ka jopiny mang'eny hinyore. Bende nyaka parnu ni higa mokadho ne wan gi gimiluongo ni horo. To horo no notemo nego jamni mang'eny kendo notemo kelo chandruok mang'eny ne ji. Kowuok horo to higa ni bende wabedo gi koth mochwe mang'eny kabisa ma bende okelo a lot of destruction. Gigi te hinyo jopiny kendo kelo midhiero mang'eny e ngima ma jopiny. Koro ka sama japiny owinjo ni kendo odhi winjo pek kaluwore gi weche mag ushuru midhi ng'ade, to koro ji mang'eny wuok nikech gidwa ni mondo giwach pachgi to giket bende record straight. But gima apuoyo en ni magi te gin gik manie chik. Public participation. Tiende ni chik oyie ne japiny mondo ogol pache, owach kako nene e gima dhi timore neno, kako nene kako dwaro ni mondo pinygi oringe. Gima wende adwa na ler maler kabisa en ni out of the budget mwayudo, out of the 3.9 trillion mane osomnie, gimomiyo bende wan gi pek kabisa en ni a bigger chunk of it. King'iyo kata last year, the last financial year makoro rumoni, sirikal nochulo 1.2 trillion to public debt. Gimohinyo matemo hinyo economy mar Kenya kabisa en gope mane sirikal okawo, especially mane okawo sama ne igero SGR. Mano e kama koth nochako gogo jo Kenya. Koro nyaka chule nikech sama ok ochule tiyudo ka the shilling is weakening, investor confidence ok donji, mondo iyud dola iyudo kichulo pesa. Mane problem mane wan gocha. Nikech kane otem chule, neno kane otem chule higani, to shilling oyudo ngufu. Ji mang'eny oyudo kaka ginyalo access credit. Monetary policy mane CBK o implement sani mano stabilize at 13%. Omiyo gimiluongo ni excess money in the economy odok piny nikech ji mang'eny ne ok nyal access. Kopo ni wadil gi the issue mar public debt, ma is the intention ma watemo tiyoni, to tiende ni koro nyaka waduoge ushuru. Nikech gima sirikal ne temo timo en ni mondo wadu away gi gimiluongo ni gope. So sama